Moko kuom sikunde kaonti ma Nyamira obedo gi mor kaluwore gi medo gi lemo makoro gibedo skunde madongo kata national schools, chenro mabiro miyo skundego bedo e lai manyime mar chiwo somo ma CBE. Sikund yawuoyi ma Kobirigo, mar nyiri ma Kebabe kod mano mar yawuoyi ma Nyansiongo gin moko kuom sikunde manokwan e chenro mar chiwo chenro moriwo sikunde madongo duto ma pachoka mibiro yienegi chiwo somo mag sayans, lony manyasani, somo mag bedo midusa kod kwan achiel gi weche tuke. Kane giwuoyo gi jofwambo, jopuonj madongo mag sikundego nomedo ni dwarogi en ni mondo jatend migao mar somo omigi kony mar omenda mar bero chenro mag somo e skundego. During the recategorization of schools to the position of C1, which is equivalent to the now de facto categorization of schools, national school. And with this elevation, we hope that the school is going to be considered by the ministry in terms of infrastructure expansion, because there is a lot that is expected from us so as to make the school be in tandem with the current status. We have enough personnel, the human resource to cater for the three pathways. That is the STEM, the maths and sciences, the languages and the social sciences, the creative arts and the sport. We are trying our best to request the Teacher Service Commission to assist us with the extra teachers, especially like home science, electricity, metal work.